first years. Ero kaka ni induction poko ero satemne gi man induction moko kuom gi chako mana somo tero ng'anye ero satemre mwalimu. En adier Sharon ni kaka Steve wache no ni sama ng'anyo osebiro kaka nagolo kaka na awacho ni ng'anyo ni chalo gi yath mimiyowa agolo kaka ranyisi sama imunyo yath ibo yudo ka ndalo moko chien kochacha moko miluongo ni queen gi ne iloji iluongo ni reaction mar yadhni koro inyalo bedo allergic to it. Koro kiduoge e wach mar ng'anyo nyuolo gik mang'eny. Steve wacho maber kendo mawinjore nachiel osenyuolo suspension jomoko koro kum nikech ne gi ng'anyo kaka nyithi sikul wan bende wan gi joma nokum nitie joma noriembi kaito yudo ka mar ariyo kendo ichulo ot ichiemo to kopo no med ndalo to ok medi pesa koro janyuol ma gini odok ne kata wambe wan jonyuol gini dhi hinyowa kae tichaki donje wach moro ni imiyo jomoko pesa chon to moloyo nyithindwa ma koko donje e mbalariany jo hige mokwongo magi joma pok omulo pesa mabit pesa magimulo gin pocket money moko matindo mane imiyo gi ka gin e secondary koro sani komiye pesa mabet dit ni to nyalo poka otiyo kode aruya makoro kodonjo kae to pesa ni oserumo mano setimore ochako donjo kae ji ochako ng'anyo ochako tiyo gi mano dong matin cha koro ka gidhi duogo wadhi bedo gi wach maduong' kabisa koro kae samoro onego ng'iye mondo koro wane kaka wanyalo duoko ng'anyo gi chien nikech mano gima ng'anyo imokelo kiwe moro ma nowacho ni imiyo gi chon cha en omenda monego bed notiyo godo e mbalariany koro kaber kinyalo pime maber mimiye sama donjo kachacha moloyo to jo higa mokwongo ma pod ok ong'e tiyo gi pesa maber to nyalo konyo mondo kik giti kode aruya kik giti kode ka ok ging'eyo ni pod gin kata mana jumbe moko 12 ma gidhi bedo e mbalariany koro mano to en be wach machielo mawuok kae ma koro abwacho ni mano to koro allergy mawuok e ng'anyo to gimo wacho ma ne ka gidonjo higa mokwongo timiyo gi pesa chon cha onego ng'i ni omenda ni timiye ipime ndalo mimiyego nikech nyithindwa gi samoro onge kata mana gi kamonya kane maber koro en gimo botinga tinga to kako tinge pesa betiyogo yot to kondike ni mamar ma watema ahinya mondo kik wahiny nyithindwa gi to gi jonyuol ma hinyore mogik to jonyuol ka koro donje mbalariany kachacha to imiyudo ka koro gibedo gi relationships moko gibedo go siepegi moko ma konyogi gi pesa onyalo bedo sponsor kaka giwache cha onyalo bedo nyawadgi nyalo yudo kikawo ne nyawadgi moro pesa to nikech oneno ka nyawadgi thagore koro en ogolo pesa ne koro gichamo kode koro mago gin gik ma wan godo e mbalariany minyalo ng'i kaka inyalo kony ka bende wawuoyo kodgi moloyo to student offices ma wanegi jo pogrieko counselors ma be nyalo konyogi gi paro mondo ging'e ni pesa ni nyaka gibede gi chenro nyaka iti kode kichane